Rex Kanyeki Masai ma en rawera mane ochiel magina kod obila e ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higa mar 2024 buore Nairobi oik dalagi e gwenge ma Kamuthianga e kaunti ma Machakos. Jotelo kod jopiny mane omolo e ikono okwa piny owacho mondo okaw ting' kata okaw okang' mar chik ne obila duto mane otiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo. Jotelo mag riwruog siasa mar Azimio okwedo mokalo nek mar rawere na, ne ma, rawerano magiwacho ni ne ng'anyo e yor kwe. Ratiro mar chiwo ochiw e pend chik ma pachoka. Jotelogo bende ne okwedo okang' mar jatend piny mar puoyo obila ka jopiny to nigi lit kod kuyo bang' rawere wito ngimagi e ng'anyo ma kamano. Your determination was a force of nature, a relentless pursuit of excellence and justice that inspired me each day. You sacrificed everything without hesitation to shield others from harm, embodying the true essence of bravery. Your actions spoke volumes. We're sorry that we're writing this to you now, and we're sorry that you had to be the victim that Kenya and the whole world will use to define what injustice means. You said one day you'd be famous. You didn't tell us it was going to be this way. I remember a week before, I told everybody, na wengine wakanichekelea tu, nikawaambia hawa watoto ni wengi kutushinda, na hawa watoto lazima wawe kuna kitu inawasumbua. Kwa nini sisi tusikae chini tuwasikize? A good parent listens to their child. The death of Rex Kanyike Masai will not go down in vain. He has contributed to change the way this country is governed forever. Jotelo mawuok e riwruog siasa mar Azimio dwaro